kamano. James Wagino ne ubo jo weg bengi brongio wacho nitiere paro mose wuok mar tiyo gi nyamburko ma ok ti gi mauta. Mano kachiel kuom nyamburko ahinya moro matin mane jatend piny oriembo kinde mane nitiere romo mar chal kor lwasi e pacho kae. Be en paro munya tiyo go James mar tiyo gi geche ma ok ti gi mauta mago michajo. Be en paro ma useparo kaka jo matatu nyalo tiyo gi pacho kae? E paro no ne warwako to ber to wan kod ywak e paro mag geche ma iluongo ni electric ma nyo biro e nderni mathurwa ka ndara mawuok Kisumo ka ochiko sori Ndhiwa. Geche manyo wan go manyo waneno kosedonjo Nairobi manyo sakos ma machalo Maina gene nyose kao wayudo ni geche go ka kochaje stima mopong to nyalo ringo kilomita 120 to betri no orumo kendo nyaka chake chaje. Kapok olos kuonde minyalo chaje mtokni go Kisumo ka kata area mar Nyanza ka tidhido ka gin geche madhi mana siko Nairobi kono ma wano nyalo konyowa kendo yot mondo gigaga town service Nairobi ma ok ginyal chopo magi bed gi yot kone. Nengo gi bende ohingo nengo mtokni manyo watiyo go matiyo kod mafuta kae mondo mi chul loan mare mitieki iyudo ka ni malo moloyo gari ma kawaida ni. En initiative maber wamedo mana kwayo serikal kanyalo medo yawe to los kod joma use oduok pesa ne obed chien ma wanyalo afford. Koro mogo jong mano kanyo en James